Gima wanyalo wacho e wach ni to like the conclusion of it all en ni most ladies fear the repercussions. Gik mabiro kisetamri ang'o madhi timre after kasetamra. Kitamri mokwongo ok ibi graduate. Kidonje school 2019 inya bet e school bibet joma ni biro go tiekin pod irito. Ting'eni kini ka indio ripo bed ni tieko tidhi manyo tich. You have other things to attend to. Nitie gik midwa timo gi ngimani. Koro ji oluor the repercussions of saying no. They can say no, yes, ginyalo chung' to giwach ni an to kadwa, lakini koro kasewacho no kasto ang'o madhi timore. Mane gima ji oluor, mane gima nadame. Onge kaka inyalo med gimoro e wiye kanyo mondo inene isudo nyime kata mokalo kata kisewacho no to idhi nyime kata gima chielo mopogore koso kanyo kende ema nitie. Gin repercussions machal nade mapono ne jogi oluor? Repercussions nyalo bet gik moko kaka wawacha sani gimwagoyoni koso marks no. Inya bet e school for a very long time nikech nitamri japuonj ni odwari osiep titamori. Kisetamori japuonj ni iyudo ka en lecturer kende who is taking you through that unit. Unit no iyudo ka lecturer ni kende e school te en mopuonjo unit ni. Onge any other way minyalo kalogo mondo iyud marks kopogre gi lecturer achiel ni. Mano one of the repercussions. Inya bet e school for a very long time. Repercussion moro mar koso wacho no nyalo bet ni in kaka nyako kisewacho no japuonj kobiro e class odhi chako treat nadi. Nisewacho ne no obiro to koro osiko jari. Nitie gimiluongo ni self esteem. Kobire class onyalo miyo your self esteem bet lowered. Kiwach kitingo badi kata kidwa duoko penjo to okoyieri. Koro yudo ka somo ni school, your life gets so rough with the teacher. Magima nyiri mang'eny tamore nikech giluor gik machal kamano ni dhi timore negi. Erokamano ahinya. Rex, ndiko ida jiwo weche mag luoro madonjo karka gigo mabiro bang' ka weruok ni osechopo kare. Kisumo ikore